Oromo ge jwang machiegni ma chal mar Kenya kamoro moro ma intiere piny ma intiere gwenge ma intiere ichiewo e yo machal nade iwacho kiny ma kono ka neno wae konde mag piny Kenya mangima gwenge ma Kaluo joma ne Siaya joma ne Alego town kanyo uchiewo nade kawuono amose jok mantiere county ma Kisumu mantiere Seme amose joma ne Murona Wasi Nyabondo amosa ne jogo mantiere alora mano ma Miwani Chiga Kibos e kaunti ma Kisumu chiwe machal na jok mane Dunga Beach kawuono ni machiegni re chendo chal mar Kenya waranga ne kaka piny Kenya bende rengo kendo ka gik mopogore opogore bende itayo e pacho ka koda weche mag siasa motenore kod dongruok koda ngima mar dhano kama tiere karka jok mani Chabera moswa ne tong mar Kisumu kod Homa Bay kanyo joma ne Kabondo Kasipul Kabondo amoswa ne kawuono kae Kasipul bende kamoro moro ma untie kuyudo wa kor gwenge mopogore opogore ma Kisumu Yugis jo 1000 Street uchio nade kawuono kama Bay Town jo Suba jo kwani Gwasi kawuono ni unade uchio nade buruno pontiere koso ochal nade kawuono kama untie amose jogo maneno wakadwo county ma Migori okinyi makono jo kwani Oroba kod alwora mare jo pontiere Paunyoka jo moko ntiere county mano ma Migori kanyo anga mose jok mantiere Sori Karungu nitu uchio nade jok pawuok ka Senti kacha ka Father Kamilas kanyo uchio nade kawuono aro kuma chiegni chenro ni kawarango chamal Kenya na wasekoni ka gik mopogore opogore ma watemo to kawuono waduogo kamar mondo mwapenji penjo ni tulo mag siasa gi wuok ga kanye ba Mbaka ma wan go kodi Kenya kora mo ge jwang mar mondo mi wabeda ne kod ng'eyo ni gigi to biro ni eyo machal nade mane gi omiyo kawuono kantie gi welo ma achiel ka achiel na miyo thuolo mar mondo mi watwa godo kar kae ma mondo mi gikonwa ni piny Kenya dhi nade gi wangi mano kama wantiere kae sa odo malaika machuok kendo Musabich amigi thuolo mar mondo mi gikonwa ne ginto gichiewo machacha ka kod alum Linas mabende na jakanyo madun bura mano mara Jubilee oyawre kendo machiegni alum oyawre nyakleo achio maber ginyinga kaka ing'eyo en alum Linus Aloch Polo jakanyo mar Jubilee Party kendo jakanyo kendo mar United Opposition kaachiel kod jogo ma keto sirikal tesre mokwongo achiewo maber to piny Kenya kaka wasebet kwa kwero ndalo koro sani koro osebedo kaka en anom en gima wasekwero ahinya asebiro e show ka continuously to ndalo mang'eny kabiro ka to wamedo mana wacho weche mag tulo osebudho kapok wabiro kapok an awuon pok abedo kod sebedo gi jowete wa Sharon kata Joyce Oduor piny Kenya dhi kodi nade kaminene sani kaka na temo wacho kama na chako go nyadi mang'eny kabiro e show ka to en mana wacha chiel wakwedo tulo mokwongo ne wawacho weche mag Kisumu ndalo mane nentiere jonjore mano omonjo hotel mar mani Lake Basin LBDA mane wakwera ahinya kendo kawuono to mago wa just affiliated to siasa gin gik moket mana gi siasa piny Kenya kama wachope kawuono it is ungovernable nikech ka jonjore okawo management mara country eseche mawanti ok en gima ber kaka waringo ni ok kaka winjo bed ni wadhi kendo nitiere we monda wach kama kleo piny Kenya nigi a population of over 55 million to jogo ma jo siasa are less than 50,000 of the 55 million ng'ane ni over 54 point something million gin jok mana madwaro mondo mi gidagi gidwa mana mondo mi gigo ohala nitie mana jok nitiere nyithindo matindo mana magombo ni kochiwo kinyi to dhi otugi koa to dogot ja ohala machiwo kinyi ko owuok ni mondo mi odhi ous gire moro ka gigodhiambo to yude kaka dango dagi ok wanyal yie mondo mi siasa emo mi direction kaka penyo winjo bedne ring make gi kanyo adugo iri kanyo mar mondo mi kono mathoth bende kotenore kod weche mag tulo mabende wasikolose studio kar kae kama chalan ka kod Chris Ojode ma en janon siasa okinyi ma kawuono kae kendo ja siasa e county ma Homa Bay okinyi ma kono tudore kodwa kachiel kene studio Chris oyawre kendo machiegni oyawre imosi Uganda luo kawuono gi jo Homa Bay bende kanyakla achiel yes
Aguero kamano kawuono kuom invite e studio ne joma be en okinyi maber mar yudo time mondo wawuo gi jowa mondo wagisgi ni kaka chal mar Kenya dhi nitiere challenge mar jonjore. To jonjore gi gin jok modag e udi, gin jok mosiepewa, gin jok mowetewa, gin jok manyiminewa. Omiyo wach mar njore ni wan kaka joluo. Jaluo ne en ng'ama ne dhi e lweny, but nok en lweny mar dhi koso ne ng'ato, ne en lweny mar konyo oganda. Omiyo wan sani kama koro wachope ma josiasa wa mar kaluo okawo nyithindwa tiyogo marach. It is very unfortunate. Very, very unfortunate. And an kaka Chris Ojode, anyalo condemn with the strongest stance possible. Ni koendelea kama nitire gik mang'eny madhi marach. And the reason momiyo 2010 constitution nobiro en ni mondo okonywa mondo wabed gi ngima maber mbele. And among of the things ne ni mondo wachope lek ma 2030. To 2030 ok nyal biro kwa kawo njore waketo mbele. Erokamano. Yes. Kendo machiegni mane penjo mathoth ne mantiere kar kae. Tange bende en twak nyakora mojong ma imbe wadago kodi. Wasechoko pach jodak e kaunti ma Kisumu, wadawinjo kaunti ma Siaya kendo mathoth anya mantiere kar kae. Tange ni kapok wadhi nyime kod twak, welo moko pon tiere ariyo madhi miyo thuolo bang' ka wasewinjo sigana ni. Antiere kae kod Kevin Osido, ma en jata tije ka County Governance Watch, wantiere kode achiel kachiel e studio kae, kachiel koda ka Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo wuok karachuonyo bere ntiere kar ka. Ang' watwa kodgi mar mondo mi wakoni gini into ginene machal nade. Sinto Nyango nolosnwa sigana kit koko kod tulo manotimore kaunti ma Homa Bay odiochieng' manyoro. Iwacho ni achije maromo ma ok tin ne 19 ma itudo gi njore mag siasa manotimore kaunti ma Homa Bay motelo ne romb Lina Mwananchi ne omaki mano odiochieng' no manyoro. Kendo gisani owinja ne sigana ni mano mar Cynthia Onyango. Chakre midhiambo mangeso kaunti ma Homa Bay osebedo kod liet mapek bang' kweth mag Linda Mwananchi yango ni gidhi limo kaunti no e chenro mar lombo jogo masiro gi lwedo. Mak mana ni kar saa 4 mar otieno ma piny rugo kawuono chieng' Jumapil, lipot mar obila ma tesend obila ma Homa Bay oyango ni kweth moko machalo mokodi omonjo magawa ma Tourist Hotel manie chuny boma ma Homa Bay kendo ketho mwandu moting'o toyo dirisni kendo kwalo kombe kod mwandu manengo gi pok oyangi. Tend magawa no mayudore machiegni gi dho wath maduong' ma Homa Bay oyango ni jonjorego omonjo ute budho kamanyo josiasa gi josir mag kweth siasa ma ichichni mag Linda Mwananchi kendo ka ok ne giyudogi ne giriembo welo giketho wang' dede kapok giwuok ng'wech kod apiko. The hotel kanyo at Aberio Ginus Gunks ginyo bedo led by one of them miluongo ni Abdi kato gi attack hotel gi riembo guest and gi destroy some properties. Gunso ochako duogo kendo sa 10 mano koro gin 100 odiochieng' sa 10 ma giduogo ka koro gidonjo e rooms gikawo gik moko gicheko jok manitie giriembo welo magi destroy ginego glasses gikwalo kombe gitimo ang'o jok marach kabisa. Ma e timore e kinde ma obila mag okwach kich mawuok e kaunti ma Kisumu bende omako achije 15 gi gige lweny maricho moting'o betni, ojala, pelni, tonde kod runge kind gig lweny mamoko michich ni ichano timgo maundu. Obila wacho ni achijego omaki koidho nyamburko 3 moting'o kido mar Toyota Noah namba KCR 790A, Toyota Haas kata Vans 2 namba KDM 377M kod KDE 819U matiyo e Bumabul mar Nyakija Classic Shuttle e apaya maduong' ma Kisumu kochomo Kericho. Kae kinde meko margi, achich achiel moyangi kaka Oliver Jaoko kata Oliveti, ma ichichni ne en jatendgi, obwodho beto mar obila kendo lal meru. Achijego gi e sani ogeng'negi e tesend obila ka igeno chwalgi e doho e kinde ma obila dhi nyime kod pedho mano mane oringo. Kamano bende tend obila Mandhiwa omako achije 2 kod betni 5 e apaya Mandhiwa kochomo Yamase e kaunti ma Migori.
Achijego moyangi kaka Hilary Odhiambo kod James Solo Otieno ondhi kod obila koidho nyamburko kido mar Toyota Voxy namba KDB 463W. Chakre okinyi mar Jumapil, liet ne omedo chwakore boma Homa Bay kod alwora mage ka kweth ariyo mag siasa himore giwegi. Roweregi ma onenore komanore gi runge, kite kod gige lweny mamoko omedo nenore ka bayo jowetegi kod kite, apeyni ogeng' kod kite kendo moko omoke mach. Moko kuom gwenge ma ywaruok mapek onenore oting'o Nyandiwa kod Oyugis e kind gwenge mamoko kendo chuno obila bayo iro malungo wang' mar keyo kweth ariyogo. Jofwambo ariyo ma gin Fredo Oko kod Brian Ongoro mag kambi fwambo mar AFP bende oyudo hinyruok ka gigegi mag tich bende omagi gi kweth jonjorego mag siasa. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Nyakora moge jong machiegni wawinjo siganda Cynthia Onyango kanyo kotenore kod tulo ma otimore e kaunti ma Homa Bay. Tako ni kane adhido thuolo mar bedo kod welo ang'wen giduto koro gin e studio kar kae. Tielo ni amigi thuolo welo man go kae masani mar mondo mi omoswa to kono ni piny Kenya dhine ginade ka orango chal mar Kenya. Okinyi ma kawa achako mana buta kan gi Kevin Osedo jatatije mano mar County Governance Watch kendo jalonyo weche mag telo. Kevin Osedo yawre imose oganda wa kawuono. Oyawre Cleo kendo erokamano kuom rwakwa e twak ma kawuono mar mondo wang'i ni to pinywa ma Kenya ni dhi nadi. To an kuma dieri obwoga nikech ok ane ka odhi maber. To abwok nikech wan wachalo jogo mago digli duglo. Manyiso ni wadhi mbele maber, okang' madhi ang'wen. To koro kwago kendo wigi adek to wago okang' mang'eny mag gik maricho matimore. Magdok chien. Koro chalo ka gima wadok chien. To gima rach mogik en ni wan gi sirikache 48. Ma bende ripo bed ni tiyo to e 48 gi bende wan gi migepe mag sirikal. Moripo bed ni ka wang'iyo especially weche ma walose sani mag jo milongo ni goons gi kata gigo matimre e pinjewa kata kaka koro ma walose makaluogi. To ripo bet ni gikawo okang' malong'o to ok wane ka walane ni lessons bende kata mana okang' mikawo kwane ka gin mago mamiyo japiny chir ni sirikal nitie kendo en sirikal matiyo. Kiwinjo kaka josiasa loso to gichiwo hope. Kiwinjo kaka Mheshimiwa William Ruto loso bende nyalo paro ni wasechopo 2060. But kacha dhi bedo matek nikech kaka wadhini ok apar ni there are appropriate measures Cleophas ma itimo manyalo miyo japiny chir, especially bende mar mondo wa expect ni ber dhi wuok e kura ma wadhiye kwa ng'iyo odiochienge 350 gauchiel approximately molong'. Kamano ahinya. Kamachielo bende awod thuolo mar rwake twak an ka kod Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo wokara chwanyo ma bende oseringo mochopo ka okinyi ma kawuono. Iwacho ni gigo molos gi lwet dhano. Iwacho ni kama eringe kod gimi chopo ka joma wacho ni kaloga gode kod aore muome ichopo ka kawuono ka wantiere kodi kar kae. Kaunti molose ne en kaunti mari kendo Kristo Jode mobet buti kanyo oseloso ka itelo mokwongo to osekono kaka onene kaka ja kaunti no mabende miyo wabedo kod twagni kawuono gino mosetimre kone mopogore opogore. Ikono kawuono ni chiwo nade mose oganda wato Homa Bay winjo nane? Ne oganda maronagi amoso duto kamoro amora ma untie muwinje twak okinyi ma kawuono. Ageno ni uchiwo maber kata obedo ni kaunti ma Homa Bay ne nigi weche moko mochiko kor katulo. Taparo ni koro kawuono to wachiwo maber. Cleophas weche motimore dalawa Asego ok gin weche maber ahinya nikech king'iyo at the end of the day to iyudo ka jogo maloko ohala ne jomoko ntiere ma owito mwandugi kaeto kata kiwe wito mwandu tich manyoro kuonde ma ging'eyo ni ka ne gidhi tich to ginyalo yudo gimoro matin ma gidogo dot ne ok otimore kamano nikech weche mag tulo manowuok Homa Bay. Jowa moko magino wetewa gi nyiminewa gi ochewa gi wuochewa gi dewa bende nohinyore e weche mag chalo kamano. Omiyo ok en gima ber ahinya ni wachiewo gi Homa Bay ka jomoko ntiere samoro jowa moko ni osiptal, joma onego bed ni kawuono ni e tijegi, joma samoro bende onego bed ni konyo weche mopogore opogore koni gi koni. Koro omiyo mano endo kelowa e wacho ni ok wan maber ahinya dalawa mar Homa Bay ni weche machalo mag tulo gi endi wang'i kaka watieko gi mondo wakony kaunti wa
obede county kaka achiel kuom county iwacho nigi kwe kendo county ma ing'iyo kaka county morwako ji duto te ma jo Kenya ma wantiere. Erokamano ahinya. Kama wadachako sani penjo mapenji kanyo kendo penjo minene wang' jowi mari kanyo en ni tulo mag siasa gi wuok ga kanye. Chris Ojode achako kodi iduok penjo no ka entiere kae nikech gin gigo ma osebedi ka ibayo kendo iwacho gi kod konde duto gibed jo siasa, jo kanisa, ndi jok moko misiemo wang'gi mondo mi kik nya weche gi mag tulo ahinya e kuondewa. To sani odong' mana gi buo higa achiel to wachomo yiero maduong' mabiro. Tulo gi jowuok kanye? Clippers tulo gi iyudo ka ng'eny gi waketo gi machiegni gi koso tije mag vijende. Mano number 1. Number 2, wakao blames wakete wi jotendwa ema nyayo tulo gi. Kachako gi number 1, wach mar koso tije mar vijana. E counties wa wantiere gi serious problems mag koso tije. To yudo ka vijende wa mantiere idol, most of them ok gin idol ni gisomo. Gin idol ni gisomo kendo ginyalo yudo tije. But koso tije miyo gidhi timo gik moko winjore. Miyo bedo matek sana wan kaka jotelo maya Nyanza. Ok wanyal mako lwet vijende wa mondo ae wach mar koso tije, ae wach mar bedo idleness. To mane momi abire second point mar jotendwa keto jowa bedo jonjore. Ido ka in jatelo ibiro ikao vijana ichulo gi siling 100 mondo gidhi gigo jowetegi. Tulo wan kaka jotelo wan owuon wan mwanyayo tulo. Nikech ka ok ichiwo siling 100 mondo ng'ato dhi ogo wadgi, onge ng'ama nyalo wuok ni dhi go neighbor onge. Omiyo an akwero jowa, jochung' koda joma tiyo ni wati uru gi vijende wa maber. Wawe kao situation mar employment watiyogo mondo wakethgo ogandawa. Watiyogo mondo wanego ogandawa. Watiyogo mondo wathir ohande madhi mbele e kuonde ma waaye. To en gima lit sana wan kaka jotelo idhi dala to nyithindi tiwe Nairobi tikao nyithind jomoko emitiyogo marach. Adwa nyiso vijende wa ni mondo idhiye ng'ato ori ni mondo idhi go ng'ato, wuode kata nyathine moro nigo bed ni telo mbele kapok idhi chako gima ori timono. Omiyo wan kaka jotelo wan mwakelo gini because wan mwakelo create employment. To employments go wan motamo wa create. Wan gi budgets monego bed ni waketo forward, wa build industries, pesa mikao mondo migul mondo otim gonjore onego bed ni pesa no bedo directed to creating employment. Cliffers jogewa nyaka build up, they must come out strongly to condemn issues mag gunship. Thank you. Erokamano ahinya. Alum kama intiere kiduoko penjo ni gima nyalo medo kanyo bende kata kapok warango ni to itimo ngiyo machal nade kata kaka ikeyo chenro mopogore opogore gimotimore Homa Bay County odiochieng' manyoro mane mwanogo lwetwa kae. De wache ang'o e wiye. Omako ngima ji mopogore opogore en picha machal nade ne ogandawa. Ok odwa lose kaka apeyni ne chal. Apeyni ang' wachop kargi. Ang' walose kargi. Tim manotimore singo no osewach ka kendo wasenuoyo. Jotelo mobet kodwa kagi osewache nyadi nuoya. Ni ok ne waketh ndechni wa kendo. Ok ne waket kite ndara kendo kako oganda. En ang'o manotimore? Koso chak pene koth chako gowa karang'o? Sani to nitiere gwenge otuo. Kodhni mag timbegi duogo no nade kendo? Erokamano ahinya Cleo. Mokwongo mondo mi achaka anuo wach achiel ni wasekweda ahinya. Ma ok odiochieng' mokwongo osido. Wasekwedo mokwongo kane wabet kama mokwongo. Wach mane wawacho ka ne wakwedo njore. Osekadho kwedo. Dang' wabed ka ni kwa biro ka pile ka pile twadwa mana ni wakwed njore. To king'iyo en gima lit ni it is strategic
jogi go mana picha mar dalawa nikech king'iyo to nochako gi Kisumu mano luo kichako iringo to koro sani wadonjo Homa Bay mano pod mana dalawa. Ang'o ma jogi temo nyisowa? Ang'o ma gini temo nyisowa? Ni wan kaka joluo ok wanyal dongo past gore wan gi wan nikech ng'iyane kaka na wacho ni wan gi population mar over 55 million Kenyans today to only a fraction mar less than 50,000 gin jo siasa kata jok machiemo gi siasa. To a 55 a remaining 55 million gi nitie jok machiw ng'ato chiw en siasa ni ok obadhe en udo mana mondo mi ochiw odhi otim mana loko odhi ong'iew odhi one kaka piny dhine to ma ok nyal timore nikech gik matimore e paw siasa. Jotelo ing'iyo presidents gik mane towards gimano timore Homa Bay nyoro nitie a lot of clips mag jotelo ng'amiluongo ni jatelo ng'amobedo elected ko osiayo tulo we mondo mi akuot ng'ato I will call the name but owacho maler ni wan Homa Bay chwaka ok wadwa ni mondo ibi tichako wacho gimopogre gi gimwadwa winjo gino kikwa pand gigi nyakora moke jwang Stafford director wantiere kar kae wanya yudo picha mar Opondo Kaluma mar jaod bura ma Homa Bay town. In fact kanyalo yudo specific nitiere mano idho mane obedo kane ntiere e wigari moro mano kane oloso mana weekend mabende watiyo kar kae kendo gino mano wacho inya mana dhi nyime mar lere kwa yudo dwane wadhi kita ka sani iyudo ko Opondo Kaluma ochung e wigari. In fact machano bedo recorded kokia macho bedo recorded kokia owacho nyaka ni vijende wasepangu maber nikintiere nyaka jok moko e waka mabe wachichgo kwa chich kodi no Opondo aya wawinjane kaka no wuoyo wan kata wale telo sani to koro wayom une mutek ujo derepe une mutek to ubele munyari to pi ahinya sama wasigu monjo kaka koro kisemonjo awinjo ka sani moko kuom wacho ni jogi biro ki jogi ok bi ki jogi osechopo ka jogi ni ei watayari kudi nigi osechako chamo wang'o tayari fakta adwa nyisou ni kata kama wantieni andhoke ng'enye joga chagwa opong'o ka joga chagwa ng'eny ka kata nyocha namit kodu to naneno ka iu kama ubedeni ne nitie moko ma mandiko nying jok mani kiny noring kodgi winjogi koro ka in andhoga ka in ka nisechamo gimoro koro ka ok idwa riwori gi kodwa tilal kochakore gi sani wachiwo command ka wariwore kodu kaka thuond dalawa ni ng'ata mawacho ni one time ukal kode lale timang'o yodago fonga miluongo ni Gachagua sama wantieni wasechiwo direction hotel kotel ot ka ot mane gisechako bute wadhi chako go pexel kochakore sa oringa mani hotel ahinya Homa Bay town constituency ka nyaki ng'e maler jomoni ni hoteli jo biro kalo gi ng'ano to tende no be wanya kalo go so we are very serious setieko wach gi jotendugi fuel muri gogo kawuono te ungo Kamuka medungini ji wacho tu makuyudo ng'at mawacho one time kaluru kode telo en gima biro to dhi to gin gik mathoth ahinya milose alum mana kitieko ng'ene gi wachni ma pod winjo pacha osido ojode kachel koda ka Dr. Abdul mane studio karka okinyi mas kawuono kana wuotho to natune ne radio stations kata e Nyakalondo mag gwenge mopogore opogore aketo mag jo Kikuyu aketo mag jo Masai aketo kata mag
mag jo coast. Dhok achiel wuoyo kawuono ni Opondo Kaluma nyaka mak gi nyaka National Cohesion and Integrity Commission tim tije nikech gima nowacho no. Wang'iura ne seche ma Linda Mwananchi ne ringo ka gibiro Homa Bay. Jogi ne kelo jogi kata biro gi e hotels ne they would a lot of money. Jogi ringo over 1,000 of people ne biro Homa Bay ka gibiro and let us be honest, rally kausecha di ng'ato ko biro ni dwago rally roughly an hour dong kodwa ni mondo wuo gi jo Homa Bay and within an hour to gisetieko, to within that hour kosetieko to chako wuok to a night before gibi otende ne dhi yudo nitiere a lot of money ng'ato ka nigi Airbnb nikech nitiere BNB Homa Bay town, nitiere hotele mang'eny Homa Bay town. Anaseringo kata nyocha ne wan Bomet, ka wan Bomet kudhi a day before yudo ka you book hotels around Bomet to kubuk mane kaka jowadwa nun mondo to winje gimo Opondo Kaluma wacho ni ka in gotel Homa Bay to nyaka kuongi verify ng'at mabiro ninde otendino ni kopo ni dang'wa bi and no facilitate gi mano gimo wacho gi dhogi ni jowagi ase wuoyo gi jotendu ase miyo ufuel kaka dang'u ringo tieno machal kama. No, in fact Opondo Kaluma should never be given an opportunity to lead Homa Bay town as of today. Erokamano Manalum Linus kendo abiane iro Kevin Osedo. To akwado to isebedo ka kiwuotho gi katiba mari. Iwacho ga ni onge ng'ama ntiere wi katiba no. Iwacho ni no one is above that law mantiere ka. Era ng'ama timore ka Kagusha nowacho gik moko gi dho Kuyu, jombe moko mokalo ariyo nomake mana karwa ka. Nonindo nochiewo ka to biro kawe ka. Gik mathoth timre. Kinya keto gik moko ariyo gi rapim. Gik mane Kagusha wacho gik ma Opondo Kaluma owacho. Irange gi wang' machal nade kama wantiere kit jotelo ma wantiere go. Iwacho jatelo represent in kin gi jatelo winjo ka jatelo loso gima wacho ko inene ka ng'ama riek to nya gweng' no joma riek te. Mano representative ma Homa Bay town maloso. Cleophas gin gik ma duoko wachien kendo Opondo Kaluma mheshimiwa en wakili mariek kabisa. Anase engage kode kuonde moko chon kana tiyo gi ne Professor Pielo Lumumba to ne gin gi farm moro kanyo ma to be no jaketo kaka piny to wago mbaka onyiso kaka Kenya will look like 10 years from ndalo mane walosecha. To kine kani penya ni to into wach matimre ini nene na tanyisi ni anabuok nikech I never imagined ni tarik makawuono milongo na 16 August 2026 ni wanyalo bet ka wawacho gik maricho ma Opondo Kaluma wacho. Omiyo ma en gima is a bad example, en ranyisi marach kabisa. Kuma mheshimiwa Kaluma nitie, in fact he owes Kenyans an apology. Maparo ni en yuak ma kaka Linus owacho jite lose wachni kata ma biro ka wuok e radio station moro ta wabedo paired gi jatelo moro ma be chung rais ma Mount Kenya kocha to be owacho ni gik matimre Luo Nyanza sani gi be buogo gi nikech pile jawacho Cleophas ni jaluo ne en ng'ama pinje moko kane giwinjo ni jaluo dhi kamoro to gidwa ni mondo gibi giwinje nikech e Kenya ma wantie ni jaluo e ng'ama riekie kabisa moloyo ng'ata minyalo luong ni ja Kenya. Luos are the most intelligent. Mama noto awacho without fear or any favor. Ng'ama dwa contradict to mondo bi onyisa ni ng'ani riek mondo jaluo. Ebo bede jaluo, ng'ama de pingino bede jaluo. Ng'ama dwa pingano be obo bed jaluo. Nikech koro kingeno Kenya okiriek to mano idwa pingana. To ka koro wachopo kama wachope makoro our political leaders are inciting sani mheshimiwa Kaluma oripo bed no semaki kato present himself ma onge kata mana investigation ma wachi ni DCI odhi mana ka NCIC to wachi ni anta biro ka mondo record an apology nikech gik mana wacho gin gik mosekelo ranyisi marach
ei Kaluo. To be awuoro nikech why do you do that? Nikech Mheshimiwa Kaluma tema nogoye by election. Dongene manogoye mochwero remo. Mo condemn gik maricho manotimre chieng' yiero matin Makasipul Kabondo. Tangono momiyo koro in Makasipul. Angono momiyo koro in iwuon emidwa chung'. Tiwacho ni kata iye kabe ang'e nitiere andhoge. Ni kata otende go. How do you want to discriminate ni koro in ang'e ni idwa wacho 1 term, idwa wacho 2 term? Mheshimiwa Kaluma, you have given us a bad example. En gima rach ahinya. Kindo wanakwayo ni kaber to dware ni mondo present himself kapoko make, especially because kaki wacho MP Manyeri no mak manaka. Kobe wacho almost similar sentiments kaka manende Mheshimiwa Opondo Kaluma wacho. Yes, former speaker Manyeri. The same utterances mano wacho. Ang'o momiyo koro chik dang bed ni ilawo ng'ato gi polise gi land cruisers gi pijode mana madhi 22 winjo ni ka chieng' nena jam nyaka piny kucha. Ang'o momiyo dang bed ni mano lichie kabisa to koro matimre Homa Bay gi Mheshimiwa Opondo Kaluma to opogre. Omiyo Cleophas en gima rach. Wan kaka jogo mar looking up to our leaders, we feel ni we have been given a bad example. Otimo nwa marach kendo en gima we must continue to condemn. To be awuoro nikech ang'o momiyo jotelo nyaka rum mana gi yudhe. Ni koro kanye kamidwa wache gik malich midwa wacho kar mondi kawa simu mondi gochne Babu Owino tinyise ni Mheshimiwa wan to wan onge problem bia uru Homa Bay nikech kubiro economy dhi yawre yudhe wa mabende chandre ka gi ang'enu bende udhi migi fuel udhi migi gimoro matin. We appreciate to gimo kwadwa winjo en koko incitement yanyo jotendwa. Mano is a kind of arrangement makata kidhi Mount Kenya kata idhi Coast Cleophas ok ibineno gik matimre aina makoro jotendwa makaluo dwa timo. Erokamano ahinya. Mano timore kar kacha antie koko machielo mano neno kane ntiere county mano ma Nakuru to ka ntiere iri Dr. Abdul iwo Homa Bay County karachuonyo kendo kama ne rombe mag siasa timre gi gin kama chiegni kodi. Gin kanyo ma ing'eyo weche mowachore timbe ma otimore bende gi kuodo wi bende pod in gi chir mar wuotho kiwacho ni ai county ma Homa Bay kama weche makamagi mawinjo gi wuoke kod timbe mano timore odiochieng' manyoro kata otieno motelo ne rom linda mwananchi manyoro. Cleophas, gima nyaka wayiere ni sama wantiere kani kata gik matimore giendi gitimore on an individual basis. Ma kata kiwinjo kiwacho kunyiso clip mar Kaluma kacha. Okay, Kaluma won't behalf of any political party. Owuoyo kaka Kaluma. Koro kata kan tie tudruok mo mutudruok gi party ne moro manotimo komago endo to bedo kamano. Now, political intolerance manitiere Kenya mzima kata manitiere moaso kora wuoyo county wa Homa Bay. En ni sama wantiere nitiere jotendwa mang'eny moseng'eyo ni sechegi dhi karumo, they are in their sunset days. Koro gimanyo yore moko mag gimek godo comeback kata gibed go relevance. To relevance ni ma samoro miyo dhog ng'ato pusruok moro to an extent monego bed ni ikawo ne atwa. Ang'eyo nopondo. Ang'eyo ni opondo sirikal bende koro nitie kaka ng'iyo weche gi jo and I see things like that. So they analyze these things in their own perspective, and I believe ni condemnation mosewuok koni gin bende gi condemn such kind of things. But I think ni mana kaka ni wacho ni ng'acha no biro rit ka endi momake samoro kaminyalo lewe opondo ma pod opondo koro poko lewe mo yude no gine ma en jatelo wadu kilo thuolo mar loso kode achiel kachiel ndiko kaka en jatelo wadu opondo and any other person ma propagate weche mag gunisum kata weche machalo magoji njore go endo tulo go endo. I think ni ing'eni samwa timo gigi watimo gi e karwa ma wantiere nikech ok odhi otime gweng' machielo. And the ochumi makethore en ochumi wa jogo mainyore gin jowa. Now wawacho ni siasa ka at the end of the day onge gimoro madhi wuok ni kata ka koro idhi e debe tidhi yudo ka guni sumno o emo kuongo ket nye debe osepong'o ni debe
onge gimoro midhi yudo ni njore no endo osepong'o ni debe. And the power of convincing people. But unfortunately, any jowa matindo, not necessarily ni gionge tich. Because ana paro ni kata kana tieko school na onge tich. To na seche wadhi mjengo kata nago matatu. Na yudo gik moko kuonde moko manyalo timo here and there. So it does not necessarily ni kionge tich. Ka your conscience is very clear. Onge tich ok nyisi ka obeti, idhi mark godo Kevin. Kata onge tich ka obeti idhi tim go ABCD. So nyaka wangi this thing in the context mar jok matime ni they want to get their own political mileage sama koro ging'e ni mileage margi osdok to zero gidwa ni gichak gi revise the mileage ochopa 100 so mane masamoro timore gi jowa manitiere but apparently en ni nyaka wa castigate weche mag tulo nikech gichakore in the name of protection ni an kadonjo kamoro to an gi jogi kae to kogi kanyo to kakoro paro machielo biro mar Abdul mopogore gi paro kaka dwaro tineno ni mondo mi geng pache ni endi nikech Abdul ok nyal wuoyo go mondo geng pache modhi paro no endo iket ne jok madhi mone wacho pache. But you see one funny thing and whether one term or two term these things inyalo wach gi anywhere and kwang'iyo the political space, I mean the world village makoro bedo achiel just because of weche mag internet and the rest kata wache kanye kapo kidwa kawo that power to timo nade bedo makare and for instance and ja two term kaka Kaluma bedo jango bedo ja two term but you see now the way mwaka go pathwa mondo wachop go two term we kanye mwatimo nade kanye mo bedo gi divergent views nikech eno kawo mare e yo moro mar jore ana kawo mara e yo mar kwe gi muma gi katiba matimo nade makelo waka and that is where we need to get our people mondo wanyis gi ni kama koro wantiere ni endi wa choose the direction madhi konyowa because wanego jowa wainyo jowa waketho uchumi marwa why just because ni wadwaro telo omiyo I'm glad ni sirikal bino timo their role maber nikech ne uket police here and there mane cheko gik manitiere go endo but apparently kaka ne kite odhi opongo ndara gi things like that anything gimo ko nyala understand nikech na onge o mabei anene mane picha but at least nyaka bed ni nitiere ng'at moro man organize gigi apa ne gi dodge the security gadget gino ne apparatus kata security systems man oketi because ne andala to kata mana wuok kindu kane dhi o mabei ma na lore karachuonyo to na yudo roadblocks adek e karachuonja ka mani cheko ma kata no gola oke gari mo chek nyaka but na kanitiere ngo kanitie sla so I paro ni mag ne gitimo just to prevent ni kik ji odhi ngo ji odhi gi sla kucho but ka kora chaka ne TV ka indi ka ji otingo nyiruke gango maybe ne gidonjo ga piko nikech panya rut moko be nitiere metimo kamanende but gimoduong en ni ok onego bed ni wakaw weche mag tulo waket mbele erokamano to gin tulo makelo lal mag ngima kendo hinyruok wach wachopo na sani kae Chris Ojode kod welo mawan go district sani kich mabiro iri sani yangore kar kani ng'ata achiel nowito ngimane tulo manowuok Homabay mano mar kinde romo mar linda mwananchi ka ji 46 nohinyore kuom ji 46 gi ji 7 ntiere condition mawacho ni critical kendo tere gi osuptende mopogore ka gintiere kod hinyruok machalo kama ntiere 4 mane nigi gunshot wounds kuonde mopogore kuomgi ng'ama tiyo gi bunde pachoka en obila moko puodhi to bedo janjore machielo ne ntiere manong'adi dendgi kod panga moko notero osuptende moko mag ji giwegi ka giyudo kony mokwongo kata mapiyo mano mar first aid gigi timre e kinde ma jotelo wuoyo kaka winjo jaod bura ma Homabay town oloso tiwacho ni wane mwalokre koro wahinyore wan wawegi jok mantie kata mohinyre mowito ngimane yangore ka en miyo ma piny Uganda kata nigi enja Uganda mano gima lebich yangono kar kae kwa county ma Homabay to uchopo kumoro makata obed ka enja Uganda ni en ng'ama ni tiyo e county ma Homabay kata yudi ng'ama chalani ma okure otiyo e county ma Homabay jowa mantiere e county ma bende intiere ka in gi lecture moro kata matelo ne jo county ma Homabay sa odong e boy kachiel to ji dhi yiero ema magi timre be omi kibaji kit gik ma jotelo
weteni kata jok ma intiere godo machiegni kata jogo ma ineno ka loso machiegni golo weche machalo kamagi to oganda wito ngimagi, moko bende hinyre, mwandu iloro. Sigana masinto kelo ka ineno kanyo wuon tourist hotel ma Homa Bay kaka kare okethi, mwandu ne okethi manotieno ma tok ka tipo ni ochako luorre. Tipo mawinjo karka Cleophas, en gima lit kaka jowetena osewacho. En gima lit ka constitution mane wa fight ne Mopondo Kaluma and other leaders no fight ne gi ole pi ka ji neno. En gima lit miwuoro ka ng'ama jopiny oyiero ka obeti dok nigo jopiny. En gima lit kineno ka jatelo wadu tiyo gi vijende marach mondo oiny vijende wetegi. An gi pacha aneno ka gimoningo beni wa joluo watim, oningo beni wadok e drawing board mondo in kaka ini uluongre mkutano ni gima timoni ben gima ber adieri. Nyathi wadwa matiyo go ni be ambe komi opportunity mar tiyo gi nyathina nyalo tiyo kode kama. For example, king'iyo wach mar Homa Bay tourist kama ne gidhi giketho, an Engineer Otieno Dongo asewinje, but I've never heard kamodonjo e siasa mo support ng'ane koko support ng'ane, en ogo ande kaka kawaida. To ambe kaka jawala manigi hotelo e Homa Bay County, ka oor jonjore mondo dhi oketh gira, oketho tije ne joma tiyo kanyo, oketho ne families mo depend kuom jok matiyo kanyo, to an kaka depend on that livelihood kendo be oketho kaka nyalo yuto. Omiyo ananda dwa nyiso jotendwa mane nitiere, mane onge to noloso gik machalo kamano mondo timre, ni sami ba kidi to ito odi tigero gi kiyo, ipimo ni mari no to bro bedo nade. Chris, ita mwacho nitie jok mane opango to onge. Tulo na en gima nyaka chan. Tulo en gima ipango gi ji mang'eny. And we won't mention names. Ng'ata chielo ok nyal pango tulo. To wawacho ni jok mano bede tulo ka pango go, kapo ni nitiere ng'ama no bedo involved e pango tulo machalo kamano, oningo luongre mkutano, upenjere ni gima na pango ni result mane mogolo, tere kaka result no okonya. Omiyo king'iyo constitution article 26 and 29 miyowa right to security. Jowa ma ochung' ne security machalo kaka police no temo kar maginyalo, kata king'iri gik mane gitemo timo ne gitemo kar maginyalo. An adwa wacho ni polise watiyo tich maber, lakini jotendwa ema ketho gigi. Nikech gin be police gin be giluor ni maybe ka gitimo kama to jatelo nyalo dhi malo maketh negi tije. To ana congratulate police ka gik mane gitemo timo mondo giket tulo kik dhi mbele. King'iyo kata Homa Bay town video kaka ne Sifuna gino kalo, kaka ne waluo, kaka ne gikalo, expectation mane wang'iyo gi gik mane dhi timore nok otimore nikech police. Omiyo an adwa ng'isi ni as people who are supporting the second bid of the president William Samoei Ruto, the only solution mantiere ni president koko ng'iyo this wars are going on in Nyanza, nitiere gimiluongo ni voter apathy bibedo. And as he wished to get a lot of votes from Luo Nyanza, he should be very careful about the voter apathy that happened last time. King'iyo election mar 2022, king'iyo kaka jinogo kura, 200,000 votes emanomiyo Raila Amolo Odinga did not win the seat. And king'iyo the political atmosphere mane nitiere 2022, there were a lot of chaos and fights during the election period. And these 200,000 votes, Raila doyudogi mobedo president of this country. But because of voter apathy and political chaos and fights,
we were not able to gain those kind of votes. Koro anadwa kwayo jogewa, whether 2 term, whether 1 term, ni gimanyaku ng'e ni it is a democratic of every Kenyan mondo go kura. To kura ok nyal biro ka onge lwasi mayom majigo e kura. Kata in kidhi yiero jatelo, oningo mi opportunity jatelo no mondo bi owuo kodwa, mondo usera mare. In gi right, and in gi conscience man amua ni jatelo ni gimo wacho be nyalo konya e ngimana mabiro mbele mondo mi agone kura. But our leaders also must know ni constitution nitiere gi freedom of assembly and picketing in article 37. To ma miyo opportunity mar ng'ata moya kamora mora oyiene dhe uso sera ne, as much as ni in the borders of this country and you are a Kenyan. Kamano. Yes. Adani mak paro kanyo alum anga dona anya medo gimoro matin kare e wiye kanyo kata winyi mara Dr. Abdul kapoka ka wiye. Ndiro kama nainya we kuro achaka kel twak ni e iwaka. Angene iwaka nitie jok ma support re-election mar William Samoei Ruto for the second time. But we watch kama Article 131 mar Constitution Mayor President wacho ni the President is the Commander-in-Chief of the Armed Forces. Security mar piny Kenya, security of the whole country ni e lwet Rais William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ma en ker o consume what we call national intelligence. Clip ma watugo sani ni mar Opondo Kaluma no work after tulo manyoro koso before. No work before. Mago gik motim, in fact juma mokalo before Linda Mwananchi rally manyoro ne wayudo a lot of shoddy utterances mowuok kuom Opondo Kaluma kaachiel kod Gladys Wanga. Wadwa wuondore ni William Samoei Ruto ma is the Commander-in-Chief of the Defense Forces kata ma is the head nyalo control National Police Service, nyalo control all security organs kata NCIs. William Ruto ne onge gi intelligence ni Gladys Wanga kaachiel kod Opondo Kaluma misbehave Homa Bay. We have to stop the pretense. Kawadwa ni mondo watiek tulo mar Kenya, so we have to face the bull by its horns. Wawe uru riambo. Wawe uondo joluowa. Jogi ketho nying luowa for their own big political gains. What is it showing to the country? If we cannot face the president just because it is in Homa Bay County, ma we are having the PS of internal security hama na Homa Bay ka. And Homa Bay ka mabe wanti gi cabinet secretary mar finance ama na Homa Bay chwaka. To wadwa mondo mi wa pretend wa wuondo joluowa ni problem mano timore Homa Bay. It is a personal and personal utterances mar an individual. No, the president is solely liable nikech these are his lieutenants. Jo machalo Opondo Kaluma are even going for parliamentary sittings, ilungo ni joint parliamentary meetings mar UDA kaachiel kod ODM. Can't the president up to now nyaka kawuono sani en sa beach gi dakika 44 pok iwinjo ka President William Ruto owuoyo e gima dhi mbele Kenya. Nti gigi notimore Nakuru, gigi notimore Bomet seche mane Fred Matiang'i odhi Bomet, gigi ochako timore kata Thika Nyoro, otimore Homa Bay. What are we having? Are we having nikech we have not suspended the constitution, Cleophas. We have not up to now. And we have not, the government has not been dissolved. The president is still the president. Aye. And we have a cabinet secretary in charge of security. What is happening? Erokamano alum. Adana kao yueno gisani. Toka duogo achako kodi Dr. Abdul. Ima ikanyo ni mar penjo malum o penjo gite. Duogo ikomi monde. Ekoka ngaranka mosiedo donjo kod Chris Ojode mano kode studio okinyi maka wono kae. Penjo mapenjo kanya kuna mjonge ni tulogi akanye. Kikwi will bene ni akaunti ma Kisumu wase choko pat jopiny
kendo waduogo kodi ka mar mondo mi gikonwa ka ging'eyo kama tulo ni bende wuoke ga. Wakaw yweyo kik idhi mabor. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night, to cable car rides above the clouds in Genting Highlands, to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets. It's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Any woman can be Mrs. Mbaka, but not any woman can be Dr. Mbaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811 *288#. Un koro sano nyalo miya pari. Nikech anabiro rite yo moro maber ahinya, kamoro achiel gi nyathi mapok onyuol. Nyokoromo gi jong machiegni kendo ma en tielo mar ariyo e chino ni mar Mbaka Oromo Chal mar Kenya. Wago to Rubin ka nitie penjo madito mabende ne openji kar kani to ne tim gi nade. Oganda mathoth ahinya dwaro penjo
kendo duoko ichiwo gi oganda mabende nitiere studio karka gin paro mopogore opogore kapod imedo monj mopogore opogore. Wach mochopo no bende okiny ma kawuono ang'en Dr. Abdul Ramadhan ang'eyo thuolo mar duoko moko kuom gigo ma alum bende olieko kacha mokwongo, to ang'eni moko bende in go midhi medo. En e kanisa mar Lake Victoria Field SDA mantiere Genga Paya mano malala Homa Bay ne omonji kendo mwandu ne okethi kod jonjore kinde romo mano malinda mwananchi mano pod kanye e Homa Bay. Nitiere gari kacha machalo mag jodolo makuro, nitiere dirisni moto, gik mopogore opogore oketh kar kacha. To sani oganda jo Kristo mano ma nitiere dino mano ma jwadwen gin gi kiche kiwinjo ni mano e log tich gik moko ukuro duto kama gintiere. Jonjore ok yier ni siasa koso kure, gidonjo kamoro amora, en monj mitimo nyaka e od lamo. Arwaki ni machiegni tielo ni mar ariyo Dr. Abdul. Erokamano Cleophas, kapok adonjo e weche mag monj manotimore e kanisa, to we akunga wuogi alum e wach mowacho ni pok owinjo duond president. I think ni onge miriambo maromo gi mano nikech president in all is not once not twice osewacho ni security is paramount, kaeto kendo onge wach njore moro motolerate anywhere within the country, whether it is an UDA kata party machielo. Wach mar njore ok en wach ma president oseketo obedo godo mabor, obedo kode machiegni. Osewacho ni njore gi endi kata mana the goons gi endi, the government is working. Ok onego bed ni en gimi ni kowacho kinyi to wacho saa auchiel to wacho odhiambo ka jokenya winji. Alum gi joma man kagi oseng'eyo gik matimore. But king'iyo the arm of the government, kata mana PS mamarwa Dr. Raymond Omolo, he came out very clearly kowacho ni onge ng'ama itamo wuotho Kenya mzima mondo dhi owach pache, onge to kaeto sirikal biro chiwo security moromo gi security manyalo dwarore. And anyisi chien ka ni an Homa Bay county ne ane Karachuonja mane wawuothe ni endi, to na romo gi roadblocks adek mana wuono lora mo kicheko gini. Magi gin tich ma sirikal timo mondo timre nade mondo oyud kaka loso weche mag security wathiro weche mag njore. But you see, kata an sani endi an ja UDA damu, to the president ok ni control gima wuok e dhoga kabiro ka. Ok nitie onge script mobedo written manyiso ni kidhi e studio to mae gimi wachi, kidhi e kor gweng to mae gimi wachi, ma kiwacho mopogore to ogine. There is the freedom of speech. Omiyo kaka lomo timo tim mamare owuon mwaneno ka, you cannot kaw tim no endo tikaw yidhi wi president ni president nyaka wuoye, Omolo ok owuoye, to Omolo nosewacho ni security oketo makamili kendo na adier security notimore nade ne nitie. But dhano cha kata maneno kaka luma wuoyo go cha gi polise mani Homa Bay giromre, dhano mane kaluma wuoyo go cha. Omiyo kik wakaw security wakaw ne wayik ne gi blame gime ne gitemo. Ineno iwinjo ko jodo wacho ni ne security no temo kikata en gotelo Homa Bay to no ne security no temo no miotim protection, but because of the overwhelming numbers mag jok mane bedo instructed kata jok mane wuok oko mano biro Homa Bay mano kelo weche mag njore gi ne samoro gen bende gin dhano. Dr. Abdul, arrest katimre mimako ji 19 tok romo mar siasa mokelo lal mar ngima sani mawinjo ka kod inyruok mag oganda mamoko. Obila onego time intelligence ni wache ganade. O prevent koso u react. Arrest ikawe gi ango mane. Arrest moti mag ji 19. Arita mani chiwo ni. Was it proactive koso ne reactive in nature? Onge proactive minya timo godo arrest. Arrest. Inyati mana arrest ka osetimore nikech you see ok inyal imagine ni ka luma miyo nafas mar dhi kacha to dhi timo tulo mbele. But ko timo tulo to timo nade? Koro ok inyal make kapok otimo tulo nikech kata kimake kapok otimo tulo to nyalo nyisi ni wuotho gi lwete to dhi kama. Kopogore gi meko gi nitie okenge moko ma obila pono nya timo. Nikech kopogore gi meko. Now, you see, come on here, I'm not here to talk on behalf of Obila. To gimangeyo, ni there are things now. Emi winyo ka wacha niya, opondo kalumo pondo. Nikech ang'eyo ni nitiere gima timo nade? Gima timore. Ongonena gima weya ka en gima owe hanging loose. There is something working. Makata kwang mo wuok kane. Ka en karwaka. Samoro de gima otimore.
but kama entie sanda timo nade kata wan de wamake because wan bende wawinjo ka gino ok donj kod maber but ok wanyal kawo gini endi to waket ni wakawo gini to waipo the president kata wakawo gini to wakawo ni Omolo ma bende Dr. Raymond Omolo ma ng'atwa ma kanyendo mose pronounce himself on this very issue mo wacho ni ma endi ok tim mo chako met in fact an nyoro kana ayudo kata mana geche mane nitiere pile kata ka gimoro timo dhi kwa kata gari Kidubei police station to kiyudi nikech en gari achiel nyoro ne wan gi case gi malaro 30 ya mano sirikal pogo beef security koso sirikal ne beef security machalo nade Dr. Abdul erokamano osedo kata biro ujode wawinja ne achiel kachiel kapok akaw yweyo kendo problem ma kata shida ma naneno kae en koso tich mar chik manyiso ni chik ok lu kako ripo bed notiyo ng'e ni demonstration kata tulo mawuok gi gin gik ma timre ka wan gi chike moripo bed ni oselu maketo a proper environment mar gimiluongo ni peaceably demonstrate nikech ing'iyo katiba marwa samoro puonjo wa katiba ni Article 37 wacho ni every person angikonywa loko gi ndoluro every person has the right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities. Mano Article 37. Talking it 37 ni kidok e Article 24 manyiso ni in sama koro iloso demonstration mari mano ratiro mari makatiba omii to Article 24 bende miyo ratiro mar ng'at mok dwa dhi demonstration manyiso no bende rights ne are protected nyaka riti to kidhi mbele wan gi gimiluongo nikech mato koro en chik maduong' chik mar ariyo wantiere godo ma wacho ni Public Order Act cap 56 manyiso ni in ng'atno mapango demonstration kata gimoro amora miloso miluongo mamiyo iluongo ni peaceably ni nyaka idhi ka police michiw report within 3 to 14 days mano e gima activate arita mar askari nikech police to kendo raura mango wuoga to dhi chung kamoro na winjo nodwa keto gimoro ka manyiso ni time momini kech samindiko barua ni imiyo gi ndara midhi luwo un ji adi udhi tiyo gi gima chalo nadi ubiro gi chopa mondo wang'i ka benitiere kama chopa lande kosu biro gi basesi kosu biro nang'o mondo wabende kaka askari wachak jipanga udhi bedo ji adi mondo wabe kaho mabeni gi polise matin as an example to wadhi kwayo jok moko be jokisumo jokure jokisi jomgori okonywa gang'ono gi polise problem mabetie en ni ng'enyne koko ma waneno mag back and forth gi kao the opportunity mar keto lwasi maber nikech kaka koro in bunge mar Homa Bay town oripo bed ni kiwinjo ka nitiere jokalinda moko mabiro limou you should be happy about it manyiso ni jogi biro lima to gin jo siasa mana ng'eyo kech onge ng'ama kia mheshimiwa Babu Owino onge ng'ama kia mheshimiwa senator ma Nairobi ka Edwin Sifuna Watenya onge ng'ama kia jok ma jo siasa man kacha ka but kachopo within the time uripo bed ni wa create godo an ample environment to wan koro wa mobilize ji wawacho ni kik burano ok nyal timre koro ini wache kaka ng'a omiyo the long and short of it gimomiyo magi timre Cleophas en ni chik ok lu to chik be ok titije nikech seche ma walose ni oripo bed ni institutions of governance osekawo thuolo jo NCIC osechiwo summons jo DCI bende osenyiso wa gigo magitimo jo DPP kanitiere issues maluwo Directorate of Public Prosecution particularly ka koro gino kosechopo e court makata jogo mabende nitiere ma kaka koro jo tourist hotel go to the police and report nikech mane gima activate kech kilinga kama ni jogo donginene TV no action will be taken nyaki wuok chalo ng'at ma ng'ato goyo mohinyo kokidhi mi report mi kao obi mi dhi ka P3 mondik ni gigo onge action mang no kawi kikwa imagine ni nikech onene TV kata waneno ka jogo keto kite ni koro chiko ripo bedni chaka tiyo kamano it is the action mar the individual emomiyo katiba wacho ni
Article 24, ibende ngat no ma is not involved. Kiwinjo ka your rights have been infringed on. Tinya lo dhi mi report. Kise report kore ka action chakre. Omiyo wan kaka wawache kani gin gigo ma waseyo kendo gin gigo ma wachwalo mbele. But nikeche TV kaka Ramogini to en gima kata institutions of government bende ng'iyo, they should listen to the appeal of the people. Linus owacho wach mar article 240 nitie gimiluongo ni National Security Advisory Council ma jatendwa maduong' president mar Kenya ema chair. Yeni samoro be abuok nikech gik matimre gi Cleophas a few 1 year to the election oripo bed ni bende buogo mheshimiwa rais. Ka CS mar security ochung' duokre gi jasiasa e rally to in gi teko mar katiba ni wewe tumekuona mumemuona na nani, go and take action. Sama jatelo gi teko mar katiba in article 240 mheshimiwa rais oripo bed ni koro gi thuolo ma en godo gi teko no oluongo the entire 9 to 11 membership mar NSAC. IG mar police adwa ng'eyo waunis manumako Olkalao, jonjore manumako Kasipul, jok manumako cases adima ni e court. Police adimu semako manogo ji gi bunde nikech isomo nwaka ni one is dead, 46 of them ni gi bullet wounds. Do ga kisomo ka ang'wen aji ang'wen 4 wadwa ng'eyo nikech ni penjo to bunde ng'ano mating'e ng'ano manendo issue, you know, order mar shoot to kill or whatever, shoot to harm, kato no wach ni mondo chwado tiende gi kende kanye manendo go to ng'ano mogo gi nikech magi Cleophas actions must be boost confidence of the citizen ni adieri gi timre to sirikal tiyo. Nikech kaka rais loso inyalo imagine ni onge gima timre Kenya ka te, but kakoro gik moko wuok mabuogo chuny japiny, abro yie gi Chris ni ka wadhi kamae towards the general election ng'ama dhi chung' ni dhi go kura kata an okabidhi nikech ka waneno ka by election wauni donjo nyaka makaw ballot boxes mago nyaka polisi. Nyoro waneno ka Homa Bay police ogomo ting' mane V8 kamae. Mago are actions ma okoripo bedne timre, especially for a country manigi rule of law, wan gi institutions motegno moripo bedni tiyo kana achiel gi sirikal kendo konyre gi japiny. To wanno kaka timre ni en ranyisi marach ma dware ni mondo kata mana rais owuon olose wachni konyalo luongo NSAC to pick proper information mondo action moripo bedni itimo nyaka gik mosir gi penal code marwa, gik mosil gi National Police Service Act. Chike wan godo mabeyo ndi Cleophas, but gimome chike gi ok ti ne japiny kako ripo bed ni gitiyo to anda kia. Aya Chris anire kapok abiro e lum gino ma inyalo medo nikech kae kama lose en kama tulo ni wuoke. Bang' tulo wuok iting'e ge yo machal nade gino maber ne da medo kanyo kane pok biro ir Kevin Osedo inyalo kawane maro mondo are ni to wadhi sudo nade ka wakalo ka mokwongo kapok ang'iyo kaka wadhi sudo adwa wuoye wach mane Alumo wacho about the president. Wang'eyo ni president nitiere gi institution nyako observe institution independence. Mangiso ni institution of independence gin every institution ma is government institutions, and among the things ma government ma president onigo benetimo mobido highlighted in the constitution article 141 any to protect, preserve and defend the constitution. And ka Alumo wacho wach mar what has president done neno one gi NCIC, one gi ODPP, and one gi DCI. President okunyal chung ni the DCI ni you need to do this. Mano bro bedo gi interference. He can only give directions. And so far, PS Raymond Omolo no sechiwo direction ni anybody ma is a threat to the peace of common mwananchi should be arrested. And mano is all over. Koro, alum wach mar president no ko bedo involved and preaching mwase bedo kwa wacho over and over. And president nigi mandate mar summons.
but once ka osegolo directions ma institution machalo kaka DPP, DCI and NCIC osekao action ni previous people, wang'eyo ni gibro kao action ne kata future occurrences. Yes, koro to be iparo ni gigitemoga Christmas kuom ng'adi ka pod dhi nyime ang'i duoke mae bende NCIC osemi nyinge mopogore opogore, oseluonge nyaka ni guok moge lake ma ok nyal kecho kata gimoro amora ma intiere, ochalo ng'a oting'o bunde tonge lisasi. King'iyo statement mane igolo nyoro mane gindiko kamae: safeguarding the soul of the nation, reject political intolerance, hate and division. Mano statement magichiwo, kendo statement mano ni a press statement in red. Beni colors ko puonjwe e school, nitie colors mok tigo atia oyaye. Kata kiketo bold, iko ni e paper, kiketo bold e Microsoft Word, ok underline. Bold cha Oromo. Ki bold mi underline en gi moro man gi weight mantiere ka. Statement gi dongo kendo gigolo gi ka kinyalo count number of words mwach ni we condemn. Condemn thothka, condemn paragraph 3 condemn, paragraph 4 kantie condemn, we ask restraint, paragraph 6 ka bedi gibiro we condemn, gi call upon. Mugik last paragraph NCIC condemns. Kora en condemn weche gi thoth Chris. Kama ibete kitemo rango gi dipo ni en adier paro mosebede wi Uganda ni en mana guok mok nyal kecho, iwacho ni ero gi kawo action mane ma aponono waseno ka NCIC okawo kopogore gi condemning. Ing'eni kila institution nitiere gi their ways of doing their jobs. Ineno gin margi en to ensure ni accountability obedi. And then nitiere other institution machalo kaka DPP and DCI. Nitiere level maka NCIC osetimo to owene DCI kasto owene ODPP. Koro an, according to me, ang'eyo maber ni kila institution independence must be upheld. To ka gisekao this nini magi analyze, magi forward to another institution, I feel they should not be blamed because that is their mandate, that is their capacity. Omiyo an ka anyalo defend the NCIC and ni mokwongo they identify ni problem no otimoreka. Then after that they forward to the investigative authorities. Then the DPP has the say to revise the file and take them to court. Koro ogenyal act beyond their capacity. Erokomano. Yes. Ageni sana longi tulma dagi kario kene kata ka uyu aluma da mi kanyo. Etialo ni kapo kalore. Kich gise react. So nitie gimiluongo ni competence. Iluongo ni competence kata failure mar walungo ni nitiere competence to gi incompetence. Seche mo wantie gi destabilization mar a country, ma security organs ose fail. Competence kata lawama ni watero ne ng'a jo sirikal adoni mondo mi wacha asto mondo mi ket direction gimada wacho ada mondo mi awach kama failure reactive kaka ni wache kleo maber ni wanti gi a reactive government. Ang'o momiyo wan gi budget mar National Intelligence Service mabedo headed gi Nurdin Haji? And what is the definition of intelligence? Intelligence and we have to survey and personally and take some benefits because one of my relative ose serve kaka county commissioner previous administration and this administration, and there was a time manade mondo mi ago kode Mbaka to no nyisa kaka structures mag administration kata mag security work. We mondo mi explain ni yo serikali mana mapio kapoka kawe. Every morning PS mar internal security bedo fed gi information on what is going to happen, what has happened the previous night. Every county county commissioner. So that is before county commissioners obedo fed give these informations gi area chiefs mag different locations feed gi information. We mondo mawach ni gimane dhi timore Homa Bay, it was a heated conversation throughout. Linda Mwananchi nogolo
nogolo memo margi karang'o almost 2 weeks ago. So the county commissioner was alerted on a daily basis ni mae kaka Opondo wuotho, Opondo pango timo kama, Gladys Wanga pango timo kama. So this intelligence, waweuru riambo, the president had it, the PS had it, but they just negative. Mano is just, it is just pretense. Ginge when to react and when not to, because they don't want to show the country. It was just strategic. They don't want to show the country ni Homa Bay equally as the general population marry the country obaloge serikali. That is what they don't want to show. So giketa violence intentionally. Mondo timre Homa Bay, they don't want to react. Nikech we don't want to act. Okwadwa ni mondo mi wasav kata wadag a pain is reactive. An administration that is reactive to security is incompetent. Mano is pure incompetent. Alumero kamano. Kawa duogo we sane pod wanti definition of terms. Wajomo kaya kama koro intelligence ni wasingi. Koro kawa duogo ang konwa karakai. Iwacho ni kantiere failure ma security systems gi. Gen magi muserem nyakasari. Dinamit nami ya. Alum wacho kaini like the PS internal security. Bedo fed every morning. Come on. Now we are here in the studio this morning. Yeah. The kaka sirikal tiyo gimanti more behind the tent or nade or kongeyo. Sani ose ni ose gine ore sans passions ni gimoro temre. But truth be told, ni kaki wache no. We agree with you. Gimoro temre. Ero kamano. No, you see, now we are assessing no, we cannot react. We have to have a government is responsive rather than reactive. Dak negi manage. Mage kanyo. Aka o yueyo gisani. Kaduoko kaya nyakora mugajwang. Podan kako Dr. Abdul. Alum kachel kodaka Chris Ojode kachel kodaka Kevin Osedo kawa nisuoka aka umane yo matin gisani kawa duogo warange tulune koro wasingi ni ochal nade koro wadonja ne iye kae ni to oagi kanye joma binya genge ka poko timre koso moko nyalo biro kata ni nyatore lwedo wakao yue kigini mabura. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Mondo yudu ndani kaka skiza timari limana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Ma en penj laktar kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu.
oromo ge jwang macheni kendo ma chal mar Kenya e chenro mar Mbaka Oromo pod antiere kae kod paro mopogore opogore ma medo donjonwa kar ka. Achiel kachiel adani awinjane duond jodak e kaunti ma Kisumu. Ne igolo paro kotenore kod twak manogo kawuono ka. Wawinj gi ane gin to ginene nadi nikech Linda Mwananchi nokwongo donjo Nyanza ka chako gi Kisumu. Gidhi Homa Bay osekond gini, gidhi Migori bende, ang'eni gibokono oganda chieng' ma gichope kuro kata kuonde mamoko bende ma gintiere. To kama ka jo Kisumu noloso kod Ramogi TV chenro mar Mbaka Oromo motelo ne chenro. Ginyinga en Joseph Onyango, aja ohala e dier boma ma Kisumu ka. Mokwongo, the way ma siasa ma sani timre Kenya ka en gimoro malit ahinya ma ok ber. Nyaka ne Raila Amolo Odinga tho, wan kaka joluo wasebedo kwa bagni kendo itiyo kodwa e yo marach. Ki witness kata gigo mane timre Homa Bay, adier ok en gima ber ka wanyalo bedo ni koro wagore kiwan to wan ne wan ga gimoro achiel. Josiasa owe tiyo gi jopiny marach. In bende ng'ama kijana, ng'ama itiyo kodi mondo mi idhi keth property mar ng'ato, iketh a source of employment mar ng'ato. Ere kony miyudo bang' mano? Akwayo ni mondo wabedru mos, ibed ni ja one term, ibed ni ja two term, ng'ato ka ng'ato nigi demokrasia mare mar supporting kamoro amora modwaro. Akwayo jowa duto ne wabedru joma peaceful. Nyinga George Alambo en jakom mar Western Kenya Human Rights Network. Gima duong' mwatimo en peace, security and governance. Gima wang'iyo maduong' e kindeni, waneno ka siasa ochiek kendo kila ng'ato ka ng'ato dwani mondo winje. Chandruok maduong' mwaneno ni ng'ato ka ng'ato loso timne ma wase brand sani e Kisumu ka ni guns. To kene e Kisumu kende king'iyo Kenya te, jasiasa ka jasiasa loso joge moikorego kendo ochalo ng'ama oikore ne lweny. Gima duong' mwatemo kwayo ni himruok mwaneno ka ji himore koni gi koni nikech onge siasa, onge romo mar siasa madhi ma ji ok ogore, ma ok omake ji, ma ji ok otie gig lweny. Omiyo mano achiel kuom gik machandowa e kindeni ka wang'iyo ni siasa dhi nadi, ere ka ji wuoyo, tang'o giri ma giwacho. Thothne josiasa romo moro amora ma giloso, ayenje mwaneno, ng'ani notimo gini, ng'ani chal kama, ng'ani biro timore kama. Omiyo magi gik ma wakwayo ni mondo wateme duoko piny ma ok ane ka dhi bet mayot. To chunowa ni wambe nyaka jopiny nyaka wariekre kik ti kodwa nikech sama wahinyore to wane mwahinyore, josiasa wabro ketogi gikadho kendo giwinjo maber. Duond jodak e kaunti ma Kisumu wawinjo gi kanyo kendo sani aduogo e studio kar kae. Kevin Osido, achaka ne kodi kar kae, winjo kanyo duol muwuok, winjo mugi kanyo mar Joja Alambo ma bende wuoyo kanyo. Winjo kanyo ni oganda himore koni gi koni to gin josiasa mantiere kama podi medo mana se. En paro manda choko kuom ilo bende wan go e studio kar achiel kachiel. To sani nachako kodi kaka warango gi irangi kotenore kod weche mag yiero bende mabiro. Nyinge osemiyo oganda mopogore opogore ging'eyo kama tulo wuoke. To bende ng'anya mako tung liech mano wir wath no ng'ato nyamake adier machomre kore ni kate ma gini wuoke. Omenda mag miyo ji fuel ka jogi ema chiwe. Jok mowang'o nyamburu ka gin jogi. Omak gi okawne gi okang' obede puonj ne jok moko. Gigi okwane ma miyo ng'ato wacho ni aya. Donc no monje Linda Mwananchi ka gintiere SK St. Stephen's Cathedral Kisumu. No wegi thuolo. No weji thuolo ji wuotha wuotha. Ang'o mantiere ka minyalo tim mondo mi ogeng' lwenje gi kapok ochako? Cleophas, osiepe ma Kisumu loso maber kabisa. Kendo loso ma kaka giwacho no en ni mondo wabeduru e achiel, kanyakla mar jok achiel miluongo ni jokanyanam, nyikwa Ramogi Ajwang'. Problem manitie kata obedo ni alum Linus luonge ni destabilization, ananene ka gima en politicization. Emomiyo kata county commissioner miwacho kendo ilero maler no, onyalo bedo gi luoro ni to donge Kaluma cha eno support sirikal. Koro kata ka ng'ago simu, kata ka ng'a report, to onge action mag no kawo. To kochopo kama koro mar jogo ma ok support sirikal, to waneno ka nitiere aversion, teko mang'eny mitiyogo. Guns kaka misewacho, jonjore donje kanisa, magi keth gik moko. Gidonje gik ma kuonde ma ji odake,
create a lot of unnecessary confrontation gidino nyaka ndara magi gik mae system matiyo malong'o Cleophas okoripo bed ni nenore kendo timore. To an ajawacho ga pile pile kendo kabiro ka kata kuonde moko ma warome oko kacha ajakwayo ga ni mondo jogo miluongo ni Luo Council of Elders kata obedo ni ginyalo bedo gi their own differences. Ndalo moko awinjo ni nitie moro ma is piwa moro ken piwa gigo te ka ginyalo bet gi josiasa wa gima ne jakom Raila Amolo Odinga jowi ne jatimoga higa ka higa jakom luongo joluo te moluong nyaka bishobe oluong nyaka jogo ma Council of Elders obed gi josiasa te mochiw direction mar joluo. Ang'ono momiyo sani it is difficult mondo jaluo ma wiye ler kendo liw ma wasewacho cha obed gi one direction nikech politicization of the community masani oketwa ni wan jolinda ground moko bende gin jolinda mwananchi. Koro kiseywawa kama mipogowa, what do you gain? Gimidhi gain e koro miluongo ni politicization of instruments of governance. Makata kidhi ka police tiluor ni in action mang no ka onge. Cleophas mano emomiyo josiasa wa are taking advantage. Kendo an nya winjo ka chunya nyo lit kabisa nyoro nikech gik manyo timre Homa Bay, particularly Homa Bay, to gin gik manyikete wang bui, wang jowi. Kendo nitie TV manyo dedicate the entire rally. Ka gimenyo gidhi sindo, gimenyo no gidonjo, sama nye gine buru mar sindo nyaka Homa Bay gimenyo. To Babu Owino wacho ne joluo, kendo wacho ne gidholuo. Ni jowa kikuluor. Jomoko ka gin jowa to gin gitin. Ma kama na nyithindo madhi 30, wane ma wang'eny. Ma jaluo loso gi jaluo wadgi. Wadhi uradhi kikwaluor. Idongero gibe gikre, wabe waikre. Magi are terminologies, Cleophas, ma it is so sad. Ma kaka jo Kisumo wacho, koripo bed ni jo siasa gipit joluo against joluo. To ka chop kama koro mwandu mag ji iketho, kendo we are losing life. To kaka wasesome katiba, ngeni koso bedo e kweno ketho kwe mar ng'ato. Ka institutions of governance ok nyal kao tingni to dhi chopo kama koro jo Kenya giwegi dhi chako donjre Cleophas. Mineno ka daktari wacho ni ne ichungo mtokni kendo imanyo kiting'o panga kata iting'o gimoro amora miting'o. Manyiso ni koro ng'ato ka ng'ato bedo ni mondo oritre ki en owuon. To ok wanyal chopo kama Kenya ma is a global example nikech Kenya kae ok wanyal pimo gi piny moro amora gimiluongo ni the whole world. Wan gi our unique aspects mabeyo kabisa kendo pinje moko kopogi kendo gigombo ndin mar mondo gibede. Emomiyo Mheshimiwa William Ruto nyocho tuchnwa ka gi Vision 2060 ni wabe wadwa ni mondo wabede kaka Singapore nobet. To Cleophas ok wanyal chopo Singapore kata Vision 2060 cha ka these aspects of intolerance timore. Isomo nwa statement mar NCIC. NCIC ok nyal bedo institution makoro oseyo ji kendo no hombo ji. Japiny nyaka bed ng'at manigi tudruok malong'o gi institutions of governance maka en weche mag police. To police nyalo mako ng'ato matere ma the entire process milongo ni prosecutorial process Cleophas otimore. Emomiyo gigi timre Kisumo, gidhi magi timre Olkalau, gidhi magi timre Busia nikech koro onge action malong'o ma japiny kao. In fact joma biro piny to koro manotimre cha notime ang'o. Koro marwa mo mak jini idhi tim gi nade. Chieng' moro CS onyiso ni jok moko noringo kalo nyaka boda modhi Uganda. Kenya ka wan gi instruments motegno kabisa Cleophas ma ka sirikal nyalo yie ni gidwa tieko weche mag tulo mag gunism gi. An akwedo ji pile pile kendo akwero gi ni wach PS marwa ok nyal luonge wach mar gunism nikech mano e wang' jaluo manitiere sirikal. Koro ka wasemiene, why are we talking about it? Ka wan gi opportunity mar dhi romo gi PS either Homa Bay kata Kisumo kata ofise Harambe kae. Ang'ono momiyo kwanyal kao thuolo as Luo leaders. Ng'ano ere ng'atno madhi convinwa. Ng'ano madhi luongo wa achiel mawach ni ma e direction ma jaluo oripo bed ni kao. Ma yanyruok kendo kwedruok ma waneno kaka timre ni. Mano is which quote. Kendo en gima mayo wa the opportunity mar professionalism
and intelligence ma wasepuoyo godo joluo. Erokamano ahinya. Kapok abiro Dr. Abdul Alum. Antiere kata alwor kame kete matin kapok adhi yweyo kendo. An ode ahinya. Ode ahinya ka wuone to wadhi yweyo. Iki tieko ni. Koro we awach ka. Ero be pok ichako tiyo kode. Odhi. Osedo ni dhi maber ndi. Nyaka ichopo ingeni we mondo mi awach gimomiyo ato nyaka awuon national basis nikech wan gi Kenya ka wantie gi piny mar Kenya, and that is the greater vision. Nyaka kwadwa ni wa argue nationally. Seche ma an individual omi capacity mondo ti, whether he is a Luo kata en ng'ama opogore, nyaka wa make sure ni an gadier ni PS Raymond en competent. I'm very much sure he is very much competent. But owuog oko ka tich otame, ka oneno ni nitie jok manyono ne, jok mani malo ne matame tich, owuog oko mondo wane kaka wan joluo wach ni wan e sirikal to nitiere kaka CS deyo Raymond mondo kik oti. To as long as ni pod waneno the rising political intolerance, so we are putting on his door whether he is a Luo kata en Jakalenjin. Ka en oti tich mar PS owinjo bedni koseyudo intelligence, he should react on intelligence rather than actions motimore. Mano e kaka wadhi stabilize the country. But okwanyal tribalize a position nikech koro en ng'atwa, en jadalawa, nyaka koro wadhi kode mos. No, kata in dala ni kama intie nyathini, ka nitiere nyathini mok som maber, to your action as a parent en ni mondo mi ne kaka nyathini dang tim ang'owa, dang som maber. To kiwach ni ma nyathina kata idagi. No, we are talking about a country here. Seche ma a country is unstable kaka Homa Bay sani no wito mwandu mathoth. Onge joyuto, ntie joketo maber, ntie tourism sector. Wase wito. We cannot tribalize this action. Ni eno ng'ama ng'atwa. No. Raymond has to do his job. He has to do his job. The president has to do his job. Konjore erome mora ma siasa. Yes, he is capable. Aye, erokamano. Dr. Abdul. Yeah. Kata Bir Chris. Ing'eyo, I'm glad ne Alum wacho ni Ray is capable. Kendo gima tich mare timo neno. And kawa biro kai, let us just be truthful to the Kenyans. Ni nitiere gik moko ma are outside Ray's presence. No, onyalo timo within his control. To NCIS, for instance, IPOA, NCIC, ODPP, Magi gin independent institutions. Momi chik. Nyeyo, ndalo moko chirka indi kane wa complain watch IEBC. Jo Kenya ne complain on IEBC. It is not the work of the president, kata jok minister in charge karango. Madi watch ni wa dissolve IEBC. And the call from the people. Now, kwa se miyo these people their mandate. Kikitake mien gonga machielo ni mandate majoka nyako dhiyo donje. Then that is when you say ni we are not an okwan kai ni wa support Ray ni kechen wodwa. Wan wa support watch mo wacho ni kaki wacho yimbi di wuon is more than competent. Tich motimo nade motimo. Kose wuok oko motimo. Mo wach motiyo gi apparatus mage te. Mo medo no security mo medo. Thurwa. Koro wadito ne ka intelligence report donjo go kinyi ka wuono. Mapok wang'eyo kaka dhi. Kik wachak sendo nyoyo. Nikech wang'e ni intelligence report no se donjo go kinyi kako se wacho. You see, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Isi wuoyo oka ng'adi. Iwinja. Ing'eyo iwacho ni report no se biro. Report mano se biro en report mani public domain ni waneno kacha kaende nyiso pondo kaloma ko wacho ni ikre uru. Now that is where or inform the beef up of security. Mane one go nyoro. Because no react gi intelligence report no donjo. Now kakuru mani irabis. Kakuru gino chako inyore ma ji toye. That is the intelligence report more than go kinyi, and I believe is working on that. The government is working on that. Iko ka serikali wa mien gitilo ma okromo kode wa ka en kaka ng'at mane upono kalomo wuoka wachiwo upono kalomo matir to wanyise gi monego bedo timo ng'owa otimo. I cannot be here na support gik mo wach ka chan nikech unisum no nitiere to wanyaka wang'i kaka ilose. Sirikal osewacho
none other than His Excellency the President. Ni wada tiyo gangawa gigunisum. Inyo yo miti minan, miti goe godo. Okonyal tiyo kore asa go. Nikicha nyisi chien kacha. Nikinena the numbers manikacha. Get the number of police ma one godo. There's a mismatch. Mai kama nyakurati minan. Kata ben many police handcuff ngata chela. Giving handcuff dia. At the same time, jomoko be nitiere ma pod gidwa ng'iyo kacha yani duk ni moko kik monji, things like that. And I'm glad ni kata kane nitiere tulo manotimore kaka momonji go endo. They were minimized. Erokamano Dr. Abdul. Chris, kapok aka uyweyo mana wach mari ewi twak madhi mbele. Adwa support gimane osito wacho about our leaders. Gimosebedo katimore maduong' area mar Luo Nyanza en ni our leaders wanyalo consider them as jomoerore kendgi. Selfish. Yes, they are very selfish. Very, very selfish. Ni kanga to bire area ma intiere toraj. To in oyeni di area ma intie area mo command. Mano is selfishness. We have to sit down and talk with each other as Luo leaders. Onge ngama nigi monopoly mar guns. Mano be nyaka jinge. Onge ngama nigi monopoly mar guns. And our leaders have to come out and ensure ni gimora mora magitimo are accountable. And leadership is not forever. King onge leadership. Iroka previous rallies moko mabe iroka ngato wacho ni ko neno lepgi to yiechgi. Inene. And there is a national leader there standing to watch all those kind of utterances. It is not good. Anadwa condemn. But at the same time, ma condemn, okwanyal mieno jomoko gi chilo. Nikeche, nitiere institution ma responsible. To institution ma responsible gi constitution rights and mandates mo megi kaka institution mag sirkal. Ineno. Omiyo an adwa support wach mar ni waket institutions wa work. That is number one. Number two, leaders who should see politics beyond today. Politics en gima bobedo, but leadership en gima transitional. Ineno. Omiyo wan kaka joluo, oningo beni waluongre mkutano, wapenjre ni, where are we headed post Raila's death? Where are we headed post Raila's death? To twagni jobage mobede. Twagni all the leaders. Leaders mamo kuwe makalakalagi. All the leaders. Mawe makalakalagi mabergi tengi dikani. All the leaders. We aka uyweyo matin sani. Chris erokamano. Ojo dada na aka uyweyo matin gi sani ketora yudo weche manyien yo machuok weche mabiro ka to bang' ka duogo ageni Chris anegi point mare mondo tieko sani kotieko osidanga biro iri ka kuda lum. Yes, nikech ka waduogo to waduogo madakika mogik. Kocho wukida para beach to tieko ka kendo wuok ana thuolo matin ahinya ka mar twak an wakete matin wakaw yo gisani kikini mabor. Arise. Be my guest as I come to Kenya. This time I will be in Kisumu. Father, we speak about Kenya. Apostle Professor Johnson Suleiman, the Restoration Apostle, coming to Kenya with a divine mandate. It's going to be the greatest crusade ever in the whole of Kenya. Your life will change. This is more than a gathering. This is an outpouring. He said that she went to the hospital and said she has 6 fibroids. But while you pray, sir, the thing disappeared. August 25th and 26th, 9 a.m. and 4 p.m. daily at the Jomo Kenyatta Stadium, Mamboleo, Kisumu. I'm coming to Kenya because of you. Don't miss your moment. Don't miss your miracle. Outpouring 2026. Ringre ni nigi weche mopondo ma ok inyal ng'eyo. Ka ng'ato nigi rem e dende, to wan kaka wan doctors wamanyo gima kelo remno to wayudo tuo to wathiedho. Bende ing'eyo gima mari temo nyisi. Ranyisi mokwongo mar sickle cell ka nyathi lwete ne kuot kata tiende ne kuot. Waseketo lakteche molony e weche thieth e bwo ot achiel mondo mi gichiw duoko e wi penjo madongo dongo ma in iwuon in go. Hello penj laktar. Hello penj laktar.
machiegni. Chakre siem mag tuoche mopondo, wagoyo mbaka ewi weche thieth makorgi tek, kendo wamiyi duoko mawinjore maler. Lakteche makare chiwo puonj mowinjore. Ng'at ma dwa kawo ngimane en ng'at ma dwaro kony, ok en ng'at ma dwaro kum. Kaw ting' mar rito ngimani. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo kod Ruth Otieno. Kik bai. Un koro sano nyalo miya pari. Nikech anabiro rite yo moro maber ahinya, kamoro achiel gi nyathi mapok onyuol. Pari koro gimoro amora romo. Ok adwar ngimana. Asekale mang'eny. Gigi koro roma. Donge in ing'eyo ni nyakwarwa sani donge i pari. Mane momiyo en obiro timo arus gi wuoda Marakesh ni machiegni. Gimoro amora matimre ka ok en adier. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Ng'ato achiel oyang ni nyowito ngimane tok tulo mane onenore romb Linda Mwananchi e kaunti ma Homa Bay. Serikali mamalo oamua ni nuclear power plant mokwongo e Kenya mangima nyaka ne piny chak. Ni kelo siaya. Jatend migawo mar teko James Opiyo Wandayi odok ne kar dag teko nuclear malenya molero ni biro konyo tije ne jodak e kaunti ma Siaya. Joluo kamoro amora mauntie e constituencies moro mauntiere te wabiro kendo wawuotho mondo warom kodu mondo wago mbako achiel mar riwruok. Luo e bora Nairobi jo Uganda luo mondo wadag kanyakla e yor kwe kendo riwore ahinya to e kinde ni masiasa mako mach e pacho ka. Machini kendo nyakura mogi joma intielo mogik chenro en mara mbaka oromo chal mar Kenya kawarangi kae. Brian Omeri wacho kani joluo wawe uru kelo pogruok e kindwa because of politics. Wacho ni politics come to pass but we will still remain relatives. Wacho ni gima neno nyoro Homa Bay en total nonsense. Ma Brian nyakwaro Omeri mano mar Rangala Kajamba. Wacho ni all we need is unity, not confusion. Ma Oyugi Grace erokamano. Nitiere James Opiyo eno mako lweny galum. Wacho ni ero gik malum wacho go chal gi gima Brian Omeri wacho kani motimre nyoro gin total nonsense. Eno wacho ni kama wach magalum joluo nyaka chwad eka winj wach. Wacho ni orengo babu are confusing joluo. Wacho no chwad kabisa. Mano paro. Madano maneno chenro kinyi makawuono. Cleophas en gima rach ka jotelo mowinjo kel dongruok e county ne jopiny mane oyiere nyalo wacho ni hotel mondiko jopiny tich okalgo. Mano wach mowinjo watamre kaka joluo kendo Kaluma owinjo okaw ting' mar loso kuonde nindo mane okethi. Jogot goyo siasa mariek pari kinde baba gi Martha to bathe kama chielo Ruto Gachagua. Tiende ni gionge lal bedo ni sirkal oloyo kata joket sirkal tesre oloyo. Mano e siasa ma wadwaro. Nani nyinge Onyango Beshte. Wachungo teko gi kanyo. Kristo Jordan nitie gino ma ilero mule mana matin kato bang'a mi osedo to rano machielo kwa kao ang'eni ang' wakao weche wa mogik mar twak kae gi ote wane jopiny maneno chendo sani. Chris no we kwa wuyo about jotendwa ma nwaweyo kaluongo
national dialogue among the Nyanza leaders. Mano en gima important kabisa. Mondo wabeduru piny, mondo wa reflect kama waaye. Wang'i gima wan go currently, to we plan for the future. Nikech kok watimo kama, to we are going to be torn apart. Ineno. Post Raila gimoro no chakre ni jomoko jo central, jomoko jo south. To mano en gima rach moloyo. Nikech jomoko biro donjo e wa mapogwa. Koso mar acknowledge ni jomoko nigo beni wuoyo kodwa. En gima rach kabisa. En gima rach miwuoro nikech kata jok mano biro wuoyo kodwa go. Orengo en nyathiwa. Babu en nyathiwa. Kata mana Sifuna gini gin jowa. Jowa maya part mar Western. We are part and parcel of them. Keche, you will walk in every home e Homa Bay County, Migori County, Siaya County, Ebro yudo Muluya Chiel. At the same point, Kithi Western, in every home, in every 2 kilometers of radius, you must find a Luo or a Mluya in every home. Omiyo, wawe kao gini, kagima en tribal affair ni jomoko nyaka bi kamoro, jomoko kik dhi kamoro. Nitiere democratic right mar holding a rally anywhere in this country. And we have to protect our constitution. Omiyo adwa luongo leaders wa. Ki winjo ka ng'ato wacho gima rach e mbele ni, to en jatelo wadu, oningi kwero kanyok ni dhi mbele. Timiyo ji a clear direction. Nitiere joma support the Linda Mwananchi. To nitiere joma support the president. All of us, gimanyaka wang'e en there is life beyond politics. There are life beyond fighting. Mano gimanyaka wabed kwang'e. And jotendwa ma Homa Bay, mabedo insightful. Onge prowess muketo ne ji mondo ne because of abuse and insults. Because of this all nonsense of Bunism. Onge gimora mora sani jo piny riek. Ineno. We are post that era ma John Gino Fuo ma will follow things blindly. Gik mutimogo, people are waiting for you in the ballots. And we should restrain from those kind of behaviors. Thank you. Angado wiri mondo idwach mogik. Antiri ka adongi thuolo madai koche kwati kode maber mondo mi watieki osedo. Lomas again anu ni jaluonga mariek kabisa. Kata mana ma waneno ni koro bedo mobilized. Ni luongo ni jonjore kata goons gi. Kidhi bet gi kijande go nikech ana sebet kodgi. Gin jok man gi degree, gin jok ma osomo, nitie jopuonj kacha, nitie nyaka jok man odhi moringo jolweny, oringo ng'wech polise to ok nodong'. I mean ok noyudo, ne gidong'. Gin frustrated. Opportunity ma jasiasa nyalo bedo godo mar mondo mobilize gi against a fellow Luo, mano nyaka wakwed kendo nyaka wakondem. Gimoripo bed ni jasiasa timo gi kijande gi en ni iyawo wange gi kendo nyiso gi kama opportunity nitiere. To an abuok kendo awuoro kabisa nikech kibiro Nairobi kae to nikech an gosiepe moko matimo gik moko mahero. MP Jalango, Mheshimiwa Robert Alai, pile almost every weekend ineno ka giromo gi PS Raymond, giromo gi onagi manie grube kata associations ma odak Nairobi ka, kendo gi discuss kata jofuambo be nyocha neno ka giromo go magi madho chai, magi go mbaka, magi keto nwa piche ma wamoro kabisa. Ang'ono momiyo opinions ma divergent kochopo kar development to gi yie bet kana chiel. To wan kawadok Siaya, kawadok Homa Bay, kawadok Kisumu, kawadok Migori, to en gima tek kabisa mondo josiasa even at their own level mondo gibed piny Cleophas. Mano is one thing manyaka wa deal with nikech kanye kama koro divisiveness ma igoyo godo jopiny wuoke. To en gima nyaka wahakikisha ni wa deal go. Kendo ka wadhi yiero kama
to japiny ong'eyo kendo jaluo ng'ama riek mabiro nyisi ni wacho ni dhi gero ndara tang'e ndara manigero. Kamano e gima samoro goyo chunje mag josiasa moko, lack of effective engagement gi service delivery. To doga chien mondo ipenjri wuon sama in e room ka in gi mira moro kamae, penjri ni to ng'ano minene miracha, ere kind of example misechiwo madang' mi ng'ato luwi ka opogre gi pesa siling 200 mabe awinjo ni emimiyogi. It is not worth ketho gir ng'ato, it is not worth goyo ng'ato, it is not worth kata retaliatory attack. Goch minyalo goyi godo ka koro yudi e kona kaka nawinjo ka babu wacho negi ni joka tin kikuluor wadhi uradhia, assuming ni jo babu gi Josefuna ka omako kata nyithindo moko 10 e kuom nyithindo 30 mano urka. Imagine the kind of funerals makoro joluo pango sani. To instead of wasting time e gik machalo kamano oripo ni jotelo konyowa mar mondo wa discuss development. Kamano idwa na wach marimo gi koro kwatieko. An katieko wapenjre ni end game en ang'o. Lindas ma wan godo mang'eny gi nikech ana jawacho ga ni jo kocha to ng'eyo kendo jakuota gi miluongo ni Mount Kenya Foundation en foundation mar jotendgi magiketo ma miyo gi direction kuma giluwo. Masani katiromo mana gi jagot moro ma koni to bro nyisi ni mimi niko wanta to en kata en ng'at moro mabe unosiepe binyise ni to kine kata ber moro mar rais osetimo ni ber to ne atie to an adhigo kuma jotendwa owacho ni wantiere. Why is it so different and difficult for us? Nikech koro jotendwa ripo bed ni biro to nyisowa ni kaluwore gi kaka waneno gik moko. Mheshimiwa Rais osetimo gik moko mang'eny, projects mosechak, moko nowach ni dhi tim, pok ochakgi, moko osechak ma dwaro ni ji explain ne japiny ni investment mar sirikal mamalo out of kata magitimo gi counties gwa gin magi. Osechopgi e percentage maromo kama kamodong' ni wan gi uhakikisho ni dhi timgi kendo dhi timgi e yo manyalo miyo japiny ofil ni en gi sirikal matiyo kendo sirikal monyalo gochone even for a second term. To mano ka onge to emo mineno ka koro frustrations moko bende wuoke. Kech koro kose imi gimoro nyisi kata ni in dhi mondo mobilize no one term, I mean 2 term Homa Bay. To kidok e ground kacha to it is so difficult for you to siemo gimoro ma sirikal osetimo. Emo miyo frustrations kata mana mag josiasa gi wuoke. To ka wanyalo bet piny as jokanyanam nyikwa Ramogi Ajwang' Cleophas, jaluo winjruok mare yot kabisa nikech en ng'at ma wiye ler kendo bro yie gi gima manitie bende ma ok nere to bro yiego ba to bro mi rieko ni ma watimuru kama. Josiasa wa owegoyo wa gikonyowa e paro ma wantiere godo, paro madhi miyo wa direction mar gimiluongo ni end game and end goal. Erokamano. Mane gima dhi konyo. Erokamano ka vino sedo aluma ntiere iri ayudo wach mari mogik. Erokamano ahinya Cleophas. Ikora Ramogi Ajwang' kaka medo wacho ni nitiere gimiluongo ni nationalism. Wang'iuru picha mar Kenya on the national basis. Seche ma Kenya is unstable, seche ma ok inyal timo ohandi maber kuma intie, seche ma ok inyal bedo productive, seche ma jowa onge tije, the problem runs down to an incompetent government. It runs down to an incompetent government ma ok nyal manage its people, ma ok nyal make sure ni our security organs are operating well. Amedo wacho ni mondo mi watiek njore e piny Kenya, we need a government ma is very much ready to work impartially. Moko ng'iyo ni jogi supporta, jogi ok supporta, mondo mi watiek gini. To ka pod wantiere gi a system, kata a system ma kaka Osidone wache, ni a system ma cannot okonyal operate beyond impartial. So we cannot manage this problem. Joluo en ang'o ma walaro? Raila no osetho. Ang'o mwadhao matek mondo mi wa safeguard? What are we safeguarding? We don't have an objective. Wadwa ni wa safeguard Ruto mane wapingo 2022. Why were we ang'o momiyo ne wapinge? Kawuono, what is it that he has done? Ang'o mosetimo moloko wiwa ma waneno ni it is only him to jowa ma support Linda Mwananchi. Ang'o momiyo dang' watho mana ni mondo mi wa support Linda Mwananchi? Nyaka wakuongo penjre penjogo. Ang'o mwalaro? What is the end game?
Most lakini next time niane kaka. I cannot talk for less than a minute to other people are talking for more. Tan mana ani mpasho. No. Wabul ugi chenro machielo podi. Wacho ndiye poko cha opinyo tieko. Alu. Wadhi lose. Wacho gidi ber. Twak magamae. Wabeda bede twaka. Twak ne wabo bete kae. Daktari, ami dhul madai kachiel. Keke kal dai kachiel nikech Kristo Jordan nego dai kachiel no bede ka kawa. Ano ka kadra dakika. Ong'eyo pile. Now, two things. Ne weche mag tulo gi endi awuoyo ne josiasa. Ni josiasa wetena, let us make politics a profession. Wang'eyo ni wan gi various professions nikech kata mana lawyers for instance, kata mana doctors, iyudo ka nigi divergent views, opinions pogore. Ji odhi e court kacha to ng'ani defend jakuo, to ng'ani defend ng'ani wacho jakuo kumaki. Mal at the end of the day jakuo iweyo kata make ro twe, you will never see ni jogi because ne gi fight ne jakuo achiel ni endi gore because of this. But these are things which are there. One to kura ngoma mono miyo wani kuro siasa kaendi wadwa kelo ni ka oken an tonge. It has not, we have to change the narrative. Two, and jowa ma jo piny miluongo ni guns giendi gin owetewa, gin nyiminewa, gin osiepewa, wang'egi. What it is en niya, panjria ne in iwuon ni kadipo ni Abdul kata jasiasa moro amora dwa tiyo kodi e weche mag gunism, to the end game en niya, kutieko tijni kata ki idhi sime tijni, ere jasiasa mora mora mosekao nyaka an myself mosekao ting ng'ate mowe joge chien mowacho ni koro magi endi koro tingu ni adhi godo mbele. Nobody, and there is nobody madhi timo mana itoni timanyo gun machielo. Koro ng'e ni kamichunge mimake betno ng'ama chielo dhi chung gi betni no endo kadhi beto ng'ama chielo. So you must be very careful ni jogi midhi we chien, anyuola ni midhi we chien ema dhi bedo gi tabu. Omiyo jowa gi gin jomosomo, gin jok manigi professions mopogore. Wadhiura dhi amos, wamanyuru jok manyalo konyou, kibiro kata ir Abdul kar gi yo manyalo konyigo mayudo tich, that is fine. To kiki kaw ni kaw itingo na beti kata anyis ni tingo ng'ato beti, then that's the end of life. Erokamano ahinya. Dakika achiel okalo gi seconds 40. Mano pok atieko, koro katieko. Do koro watieko. Dakika orumo. Kristo Jordan, watieko. In koro mi nus dakika kadiwa e wach mari mogik. Ote mara mogik ne jowa ma jo Nyanza, jowa ma joluo, en ni nyaka ung'e ni sami ioro gun, in gun miori ni, nyaka ipenj gik moko adek. Number one, nyaka ipenj accountability mar gima idhi timo no. In kaka in, impact mane midhi timo, to kisetime, toke kanyo, what is the end goal? Kaka ne Olum wache. Ang'o maber madhi kelo kisetimo wach mar gunism. Nyaki demand accountability. Number 2, nyaki make sure ni I do away with manipulation. Ni ng'ato siling 100 ni dhi neg nyawadu. To samose manipulate ni dhi neg ng'ano no, to case tidongo kendi ng'ato achiel. Onge ng'ama biro bi e case mar murder because en case against the state. Number 3, nyaka wang'e ni unity marwa is most important. Kokwan united as a community, onge kamwa dhiye. Erokamano. To mogik, we cannot build our future with a fracture of fear. Ok wanyal gero odichiengwa makiny gi luoro. Ok jowa we push fear on us. Thank you. Erokamano ahinya Kristo Jordan janon siasa kendo jasiasa county ma Homa Bay. Erokamano ahinya kobedo kodwa kar kae. Daktari Abdul Ramadhan Odhiambo, erokamano kobedo kodwa bende wuok kata chwonyo e chenro okinyi ma kawuono kod odiochieng'ni. Kavino Sedo, erokamano ahinya watime kendo chieng' machielo e chenro ni mano mar Mbaka Oromo. Malum Linus Central Sakwa mano yo Migori County. Erokamano ahinya. Mano kama wantiere Kenya koro moge jwang. Mpongo nu erokamano. Ambe na dhi chung koduka ka ntiere studio. Orit masane warad chieng' machielo. Chieng' tich abich ntiere gwenge mag Oriang' ka waketo mara kariyo mare mogik. Nyasaye mondo mi oket chuny ka moko oganda duto mantie kod lit kod kuyo. Nyasaye mondo mi obed kodu kendo otau e kindegi. Orit masane nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango orit masane.